parties. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi dwaro mondo mi ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mondo chier winjruok mar siasa e kinde kod ogai mar ODM Raila Odinga mondo gisir chenro mag dongruok ma sirikal dhi godo nyime. Kano loso yo mutha e Kitui South e kinde mane otelo ne chenro mar yawo tudo teko mar stima mageto tiyo gomenda maromo Sh448. Wandayi nojiwo winjruok e kind Kalonzo gi Raila kowacho ni mano biro duoko piny liet mar siasa mantie pacho ka. Ma biro e kinde ma Kalonzo bende okwedo parono kowacho ni winjruok e kindgi ok nyal timore kaluwore ni rowere osekete lela gima gidwaro. Sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ni rafiki yangu sana. Ninamheshimu sana. Na hapa mbele mimi nina hakika hapa mbele kuna uwezekano na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga na kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto ili wasongeshe Kenya iende mbele. Sitakuwa sawa? Ni muhimu sana wananchi wa viongozi wafanye kazi pamoja. Watu wakizungumza suluhisho yapatikana. Ten Muspal ma Homa Bay koro golo chik ne weg nyamburko mating'o jowuoth e boma ma Homa Bay mondo joneni okaw kata loro jowuoth e kuonde mowinjore kaka chik matayo alworano dwaro.